Nyewa in consultation with the our NEMA, the national government, we decided ni we need to spray. And initially, the last time mane was spraying was in March when the national government came in. To kanye wadhi nyoro to yudo ka ndeke mag o department odich oko moro ne ni Ethiopia moro ne ni Tanzania. Koro ne wa decide ni wati gi drones. And indeed ne wakelo drones mondo mi okonywa control the situation mar nimar koro jopur ne lal kabisa. Koro the drones were launched about one day ago. Kendo kanyo wadhi timo follow up wayudo ka winy mang'eny ok otho probably because we didn't identify the right roosters. Koro nyoro gotieno another spray was done and I want to believe ni kawuono we may get a different report.